careful. Sikund primary ma Ondiek kama yudore kar chung' od bura ma Kisumu Central e kaunti ma Kisumu kwano lal bang' koth mapek manochwe otieno manyoro kod yamo muko yiende adek madongo moluar kuom kilese 2 kendo muko tado mar od japuonja. Yamo makamano mane futo matek ka kinde mane kodhno chwe bende noluaro piny bath chiende skudno konchiel moweyo kar somo no e pap, gino magiwacho ni nyalo rocho arita mar skudno. Gikwayo jokanyo kod jotelo duto motudore kod dongruok mar skudno mondo wuog oko okonygi mapiyo mondo nyithindo obi odhi nyime kod somo chop chieng' wuok tich maonge ng'ikruok. Otieno manyoro kar saa 3 koth moro nyochwe matek gi yamo. Ma yamo noendo nokelo damages moko e skul. Kaka nitie yiende moko nitie 3 manogore piny, ne gigore e wi ot, magiketho ot achiel ma subordinate staff odake to gi classroom mar PP1. Fence wabe olos gi mabati no noluar piny te, makoro skul odong' ka onge security. Koro sani wan gi luoro ni chiel mogore piny noendo owe skul nono, to nitiere estate moro ni e bath skul kani Anderson manobedo nomuki. Ne wakwayo mana stakeholders, the CDF to gi jomoko manyalo konyowa, MP mar the area mondo gibi into our aid. Ne nitiere udi 2 mogoyo damage completely nikech wigi okethore te nyaka wall tur ogore piny. Wakwayo any member of the community mondo konywa mondo mi nyithindwa oyude kama ginyalo loso e ngimagi mapile. Kogik Monday wayud ni skul dhi mapiyo kendo dhi makare kaka owinjore.